Ero kamana ya simfuso kenda koma sigana makamano. Koma chelen kaka yo mar kelo lokruok magisebedo ka gidwaro. Gino mosemiyo gidhi ndara mar dwaro ratiro kod telo makare. Rowere mapacho ka kore jiwo mar wuok oko kendo laro lemo mopogore mag telo e yiero mabiro. E sach nyasi mar hingo odiochieng' Rawere County ma Siaya. Rowere no ywak ni moko kuom josiasa osebedo ka tiyo kodgi marach mar yudo lemo mag telo kendo bang'e to ibolo gi piny mar rito yiero machielo. Kuom mano gisingo matiyo gi thuolo masani mar kelo lokruok e paw siasa ma Kenya. E kinde no jalonye weche telo Zaki Masiro no jiwo rowere go mondo okaw pande kendo ndikore kaka jogo kura ni mano e okumba mabiro konyo gi bede mesa mar kelo lokruok magidwaro. Right from malo to piny. Kaka gidhi go kura atemo kwayo gi ni gikaw Rawere kata gikaw youth wete gi mondo timre nade o represent gi nikech promises go ne ntie nyocha ne gintie nyoro kendo gintie kawuono ok wan ga dieri ni promises go biro bedo implemented. So as such wakwayo mana ni gidhi kacha mondo gi represent themselves and they represent their views. Ibiro winjruok nade ibiro winjgi kata gin ma gibiro bedo ni gin in charge of laws. To laws dwaro oversight gi implementation. Kawa enact a law, implementation nyaka wa observe. To kwa se implement, observation nyaka dhi mbele ni gitiyo kata gitimre nade ok giti. I want to encourage young people no wugru oko wamanyru space e telo ma piny mondo wawe ywak. To kokwa wuok oko to pod jomotelo gibro tiya kodwa kaka pile to wabro medo ywak. Kawa wuok oko will constitute and will manage and will organize this country the way we want using our numerical strength. Wadwani mondo these young people, especially mantie SIAYA, ko joma pako kata broad base kata tutam, you come under political parties so that you can be guided mondo miu mentorship kata opportunities mantiegi. Inyalo tim mane forums gi oktima yanga kata mane pap kocha. So my advice to youths mantie SIAYA County kai ni mondo they come under political parties kaka UDA manyalo konyogi to gimbe gi yud ber mag serikal. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, home of discount. Suyo Nyasaye, an Millicent Ogonda. Kadi her yudo wenda mar warom Jerusalem, di mana star 860 star 416 hash. To pari enia, Ramogi TV, e od jower duto, Nyasaye ogwedhi.